machiegni nyakoro moge jwango kinyi makawuono e chenro mar rupiny wantiere kar kae nono ma gazet kaka osekoni pile ka pile ka wantiere kae gazet odiochieng' makawuono to chalo nade mano ka wantiere kodi kachiel kachiel mana kaka nase lidhoni mokwongo katieko weche manyien kamoro amora manintie gazet mar The Standard mae wach mantiere kar ka gazet mar Daily Nation bende ang' iyude mana siling' 60 mano ka intiere piny Kenya ka siling' 1,700 ka intiere piny no ma Tanzania 2,700 ka in Uganda. Weche mag tuke bende ni ka ero US koro nogol oko pinyno mar Amerika nogol oko kod pinyno mano mar Sweden e tuke mag World Cup ma jok mamine. Arsenal bende ero koro noyudo loch kombe mare wachne gigero koro yudo kombe moro ma gichako go season gintie kar kata gigo Man City gonde 4-1 e penalty bang' wuok amodhi gol 1-1 mane kinde ma wantiere kar ka wantiere kanya koro moge jwang' mondo mi wakelni ane weche mathoth ahinya matimore e gazet ka okinyi ma kawuono ka wadhi bedo ka mondo mi wakoni achiel kachiel ne gin mage mokwongo antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eric Okeo Kizito ma bende wada bedo kachiel kachiel okinyi ma kawuono mondo mi wanon ane gazet kama gintiere kar ka iwacho ni weche bende kamit ka ber ka koro warango gi ji ariyo ka iwacho ni jafwambo Eric Okeo Kizito oyawre chenro machalo na oyawre Nyaklofas achiwo makare kendo an gilo mang'eny ahinya nikech oganda nenowa makata bunge ma la wananchi makare dudu kama gichokre ka gisumo paro ka gikache weche mag siasa gi weche mag piny nokone gi mor gi chenro ma kadhe Ramogi TV koro ne gikoni Kelmos ne Cleophas Oluoch Sharon Ong'ao to gipenja introduce to pod ni kanye achopo ote wacho ni nyathi miore mayieng koro apana dhi maber. Erokamano ahinya koro moge jwang' koma Joyce to Joyce mana kaka nowuok bende kodhi yweyo chieng' moduogo biro mana ne Ramogi TV ka koro kiku bed gi kibaji Joyce pod en achiel kuom weche mar piny kar ka erokamano kuom ute ma wuoro duto ok en kata kende gipenjore ji mathoth nyaka kata mbui ni Joyce to olal kanye koduogo kochiegni duogo obokono mane mbui mare kanyo kata ne Ramogi TV kar ka koro moge jwang' mae wach mowe peke gazet mar The Standard okinyi ma kawuono gin weche mathoth iwacho ka niero koro ka iwacho ka nitiere inside storm en apaka mane magoyo mbalariany ma Nairobi mano University of Nairobi e ite mar aparo mie kar kanye ipenjo ka ero Niger kata pino ma Niger koro nitiere kar kanye ero riwruok mar jogo matimo weche go mag ohala ahinya mago bende mantiere imbo mar Africa mano mag West Africa wacho ni ECOWAS ma bende nitiere kar kanyo osebuogogi niyo wadhi chiwo gik mathoth ahinya pinyno mano kapo ni ok odwoko jatend piny ma bende omako muketo wacho ni telo mar jolweny koro kawo weche mag thieth nitiere kar kanyo gazet ma iye mar The Standard ang' uyude kar kanyo koro moge jwang' wacho ndike kar kaen mar Health and Science Arsenal get bragging rights ero koro bang' loch mar Arsenal bende omiye peke gazet kanyo mar The Standard kaeto bang'e nitiere weche wacho koro thuond weche gin ariyo mantie kama koro opogo weche gi duto mae makoro gintie kar ka wanya mana neno gi koro kar ka mae wacho ni Azimio ero igi wang' kaluwore kod biro mar Karim Khan e pacho ka iko keo mane thoro wach mantie ka ite mar 4 e ite machielo mar 4 no Raila Odinga wacho ni oyo ok adwa handshake owacho nyoro ok entie gwenge ma Nyamira mano weche mantie kar kanyo ma bende nitie nyakoro moge jwang' kamachielo bende koro wacho ka kamachielo mang' wanene piny ka ma en miyo ma bende e county no ma Kiambu ma bende kineno kar kanyo nyinge Lea Njeri Githuka mano mantie boma no Mathika gino mantie kata motimore bang' dweche 9 oyud ringre miyo ni ka bende koro ngimane onge kendo koro kama koro en chalo mana ng'ama nowe dala ne ntiere kar kanyo sigana no omiye peke ite mar 3 kena warangi kanyo Eric Okeo Kizito mondo mi ang'wageni nyakora moge jwang' ni gin gik mage mantiere igno sekalo 25 kane onyuol nyathi moro amora higa mar 1998 nyathino sani ja higni 25 odiochieng' ma kawuono nyathi maduong' mano chopo wechego mago mag bomb blast ma bende ne omuojo iwacho ni kama ne gintiere kacha jopiny Kenya mano hinyruok bende oloso odiochieng' ma kawuono iwacho ka niero bomb blast babies speak on 25 years gigo duto mosebedo kacha katimore be nyanene kar kanyo kaka gigo bende osebedo kacha katimore mane omiye peke ite mar 16 ang'orange kar ka kachiel koda ka weche mag jopuonj mantiere kar ka Eric Okeo Kizito thor wach mantiere kar ka Azimio ero koro ther gi wach mar
Karim Khan biro pacho kae? Cleophas Karim kanyo nitie pacho kae. Karim kanyo nitie pacho kae kanyo mbalariany mar Mount Kenya nyosidho ogudu mar wachni en ma honorary e weche mag chike. Iwacho ni tije otiyo tich maler. Nito otiyo tich maler to koro ng'ur nitiere. Ng'ur ma Azimio chwalo. Ni ere kaka ja makbura ma bende gi lak seche gi Azimio choko buche mopogore opogore wi kaka ne obila ne tiyo gi teko modhuro e kinde mag ng'anyo kama oganda nogo jomoko nonegi magi choko neno mopogore opogore mar mondo mi gichwal e doho mamalo to doho mamalo kama gichwalo neno ni jamak bura man kanyo en Karim Khan to Karim Khan ni iwacho nango osebiro pacho kae koro giwacho ni to ng'ano ma madho chae gi jogo ma gidwa chwalo bura e wigi ere kaka gibedo gi yie ni buchgi ka gichwalo kucho idhi yale yo makare koro Cleophas mag weche makamano Karim Khan wang'eyo ni neno okil mar jatend piny Kenya William Ruto kinde mane gin kod bura e doho mamalo manomakogi ka nitudogi kod rochruok manobedo tok yiero ma 2017 koro weche ne kanyo mag siasa magi biro sama bende wan gi twak monego bed ni itimo kanyo Cleophas wach mabende koro nitie ka Maya wacho mar mbom mano ogo piny mar Kenya embassy mar Amerika mano bende nitiere kacha ite mar 10 kapok odhi ite mar 16 wach mantiere kar kae ma bende nitiere ite mar 4 Raila Odinga koro wacho kanyo neno odwa mosruok kod kweth mar Kenya Kwanza wacho ni ite mar 4 kae nitie weche mopogore opogore ahinya kaachiel koda ka ywak mag oganda ma bende osebedo kacha masa mar piny Kenya odhi ane ite mar 4 gazette mar The Standard iwacho kanyo Ruto moves to Kwal Mamas mano e Mount Kenya region mano kotenore kod wechego mago mag omenda kata chikno mar omenda ma bende koro kelo pogruok ma opogore opogore mana kama gintiere kar kacha ite mar 4 iwinjo kar kanyo Raila rules out handshake with Kenya Kwanza in push for inclusivity mane paro mantiere kar kacha paro koro jogi duto wacho ni oyo wan waonge paro ni mano marang'o mano mar mosruok mane paro man ka Cleophas Raila nyowuoyo toka jotelo mag Kenya Kwanza nyosewuoyo matek ahinya wach mar handshake ni mosruok onge ka ni ok ndusne kata matin piny owacho mar Kenya Kwanza to Raila bende koro wacho nang'o an ok adwar sirikal ok adwar ndusna kata matin ok adich godo an gima adich godo en neno nang'o ni jopiny duto oyudo ratiro margi e pacho kae ngima moidho oduog piny ne jopiny koro wach mar bedo e sirikal ok odwa bedo e sirikal morochore nowacho mar sirikal morochore moneno ka richo ng'eny ma ok onyal bedo e Cleophas nyowuoyo kanyo Ruto nobedo kod singo mathoth ne oganda mawuok e masawa mar Kenya kinde mane wadhi e yiero singo go iwacho kanyo bende koro nitiere kaka koro neno ka nok chopgi koro lak sechegi jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mar ndalo 5 e masawa mar Kenya ma kanyo sidho projects mopogore opogore gedo mag gik moko ma iwacho ni gigi mabende osidho gin moko mabende notim kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kino kata chiro mag Githurai manyo osidho cha macha gima ne oseger manorumo gi jatend piny Kenya machon koro thoth gik mane jatend piny Kenya sidho kacha gin gigo mane oseger otimo gi nang'o otimo gi mar mondo ndi obed machiegni kod oganda mag masawa mar Kenya mano oluto ne ombulu kotemo kata kogeto siasa mar higa mar 2027 mano kaka jolony weche mag siasa wache Cleophas koro moko jong'ite mar gweno miye pek madwarore kar kanyo ka yanjo gima opogore opogore mantie kar ka kama chielo bende nitie koro moge jwang' weche ma koro nitiere kar ka e ite ang'e nang'o duogo chien e ite mar 3 e ite mar 2 ka mondo warang' ane gik mantiere kar ka nikech mano motene kod buok mag oganda kaachiel kod gik mathoth mapo nitiere kar kae yeno mondo adhi ane e ite mar 3 iwacho ni mystery of a mother's death at home discovered after 9 months dweche 9 mano maduogo kanyo ka irango ni ero en ang'o manotimore kar ka mamiyo makamae manyinge Lea Njeri Githuku ero koro ode nyaneno ode toke kanyo kaachiel koda ka gigo ma opogore opogore mantiere kar ka en ang'o manotimore mokelo to mare wacho ni miyo ni nobedo kata ka yudo ga omenda moro miorone kod wuode dwe ka dwe mano omenda maromo 20,000 manobedo kata ka yude ma en japuonj manosedhi retire kendo gino ma mako chuny oganda ahinya koro iwacho ni bang' timo nonro koro gino maliekore ni nobedo kata ka timore iwacho ni nentiere ywaruok kinde kaachiel koda ka jogo mantiere machiegni kode wacho ni mago magina immediate family Cleophas man kode machiegni
ma wach malit ahinya. Ka koro mama ma jagni 87 oyud tok dweche 9 kana owito ngimane. Oyude tie maembe to kama oyude ne oyudo ka choke mag guok, yani guok bende otho bute kanyo. Gwen moko be otho e dala no Gwen 20 oyudo ka otho, choke mag gwen tie dala no. Koro en dala ma gik moko otho kuom dweche 9. Koro penjo ni tiere to dala ni kuom dweche 9 onge ng'ama ne dhiga e dala ni. Wuode en ng'ano ma bende kineno kanyo en jariemb ndege. Senior pilot ma bende ne oronega dwe ka dwe 20,000 kanyo Cleophas Oluoch. Koro kwach kich osechako timo nonro. Ma gima notimre ka nyumba 10, jokanyo mag nyumba 10 koro wacho ni jirandwa ni ok wanenega, en kure. Koro nen ma ok ginenegi ni emomiyo ne gidhi chwalo wach kobila, ema ka obila koro dhi timo nonro ma bende noket mar mondo mi koro bet dalano noyugno. Koro iyudo ka nyadendino otho e tie maembe kanyo, guok bende choke guok bende otho, choke guok ni bute kanyo, dalano bende thoyo timre, gwen otho. En wach malit ahinya kanyo ni. To koro kata wuode mane oroga pesa ni en ok oyud ga thuolo odhi olim dala, odhi olim mama kuom dweche 9, oyudo ka koro mama onge, en mana choke kanyo Cleophas. En wach malit ahinya. Wacho ni kata wuode ni bende no osiko ka oro omenda kata kapo ni ne pok ong'eyo ni min mare otho. Mano mutiyo kod kambino mano mar Kenya Airways, kendo koro gima nitie kar kanyo nitiere wuoyi machielo ma bende nitiere modak mana mita maromo 300. Mita 300 romo nade? Chiegni ka nitiere ofiswa kae, mano nyiso ni kiwuok State House michop kar ka bende nyabedo no bor. Mita 300 kiwuok kati chope dhorangach kacha cha. Iranga ni ochopo kanye. En mana kuma chiegni ahinya. Iwacho ni ma en wuode mabedo dak kode machiegni kamano. To mano bende ne ok ong'eyo ni min gi otho nyaka tarik 2 dwe mara 6 ema koro ne ong'eyo. Ka koro obila mantiere makongeni ne okone ni min mare bende koro otho. To Cleophas sani wantie nyaka go nywe yamo. Masin ni koro nok giwuo, nitie jok ma nok gilosi godo. Kata jaoro pesa. Ka rango piny nyaka jaoro pesa te. Iwacho ioro pesa to kiwuo gi ng'ano. Tiende nang'o? Nikech iwacho ni ero ne gisiko kanyo ka giloso. Mano omenda kende miyo. To omenda ni iyo ni obila bukre, obila katimo nonro. Ema yudo kanyo simu mogik kata message mogik nodonjo koa kuom ng'a. Gido kanyo ni message marodonjo kata kuom wuode. Wuode ma bende ne bedo kacha kawo siling 20,000 ka wuok e bengi mare ka chopo e ng'we yamo mara japuonj ma koro bedo sene ma japuonj mano oseretire mano Lea Njeri Githuku. En wach moro mantie kar kacha. Koro nyaka sani iwacho ni nyithinde 2 nyithinde mantie kar kanyo bende oseter mondo mi okawa ne nonro mag gundgi kata mago mag DNA margi onego bed ni kawo kar kacha kaachiel koda ka mwandu mane miyo ni bed nitie godo mano wene kod jaode ma bende nosenindo. Koro nonro ma kamagi pod dhi nyime ka koro sani bende wacho ka ni achiel kuom nyithinde bende koro e administrators kata jogo jotelo marito mwanduge mantiere karka. Cleophas anyuat malit ahinya. Koro nyithindo ng'eni miyo en ng'ama lich, miyo ok timne kamano, miyo ok jwang', miyo kata bed ni oro nomenda tinyalo gone ywane toli penje ni tinare chio nade. Koro kuom dweche 9 ka nenre kata ng'we yamo ok ywane ni fwenyo ni en ng'ama nosetho motop. En wach marach ahinya. En wach malich koro mag jwang' aranga ne kar kanyo kaachiel koda weche mamoko matimore Londiani mantiere kar kacha kotenore koda omenda ma onego bed ni ichiwo ne jogo manoyudo lal. Nyakora moge jwang' in gi thuolo odiochieng' ma kawuono ka in gi janyuol ni kamoro amora ma intiere kik iora omenda. Oro omenda, go simu, ng'e chal margi. Kata kok ioro omenda, goga simu, ing'e dala dhi nade. Ok ing'eyo sani gik moko jotimre ka gin jok moseretire to tuoche maka koda kacha bende donjo. Iyudo ka lal mag ngima bende nyalo donjo. To kodonjo keti kama chalo nade kaka nyathi mantiere ot kanyo. Ibedo kod ng'eyo matut kantiere kar kanyo. Koro moge jwang' weche mamoko bende ma pod ntiere kar ka ma bende warango kar ka weche mag bom gi ntiere kar ka kaachiel koda ka ywaruok mantiere e mbalariany no mano mara Nairobi. Wadhi e ite mar 2 ndeke kacha ni Echoes from the Past. Gin gik mage mosebedo kacha ka koro inyo chuny oganda ahinya. Odiochieng' ma kawuono nitie ji mathoth ahinya ma nigi birthday magi ka irango gi odiochieng' ma kawuono to koro nyaka sani en ang'o manotimore higni 25 bang'e magi gigo wanyana ne kar kanya kora moge jwang' mano mondo inena ne e ite mar 2 mano wacho ni Big Bang that scared Kenya and changed cities skyline.
mane wach mantiere kar ka. Cleophas nomuoch ne niro marateng' mano weko oganda maromo 200 nowito ngimagi, maromo oganda 5,000 nohinyore. Iwacho ni en higni 25. Higni 25 gi nitiere jogo manohinyore, to iwacho nyaka lek sechegi pok omigi chudo, pok gibedo compensated, ma koro iwacho ni sani nitie twak mar mondo mi ochulgi, ma nya bedo geno. Cleophas ne en wach manomako piny, nokawo piny malich, notimre nyaka piny mar Tanzania, kama embassy mar Amerika e piny mar Tanzania bende nomonji. Koro monj ma kama Cleophas pod ipare nikech en monj mane kidhi kata Bomblas kachacha yudo ka oket ranyisi kata rapar jogo manowito ngimagi kondik nying-gi kacha. Koro en wach ma pod waluwe machiegni, pod omako piny mar Kenya, pod waparo kaka notimore. Ne en wach mane lit ahinya. Nokoro joma no tarik 7 dwe mar 8 saa ne en saa 4:30 ma bende odiochieng' manyoro no kacha lama no bag kar kanyo oganda osebedo ka chopo kar kacha. Sigand chiwe gazet mar Daily Nation kanyo ka gichiwo neno margi nyaka sani ngimagi ne olokore e yo machalo nade mano ka gintiere kar kanyo ka nyaka sani bende iwacho ni mane na jata tije maduong' mane bengi moro mane nitiere e orofa no mano Erastus Mureithi ma bende nochopo kar kacha ka manyo wuode kachalo koda ka secretary mare kod jating ndai mare bende kama ne gintiere kod bodyguard wacho kama ne gintiere kar kanyo, to giduto ne gin jogo mane ondiko. Kar kamano jogi gin achiel kuom jogo ma bende noyudo hinyruok mag kinde machalo kamano. Koro moge jwang' mago sigana mantiere kar kae kachiel kod ka weche mamoko nyakoro moge jwang' warango geranga kar kae mondo mi walidhni ibeda ni kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma osebedo kacha katimore. Nyakoro moge jwang' kiao ite mara 6 kod ite no mano mara 7 wach mantiere kar kanya ngisome sigana mano ma St. Stephen's Cathedral ang ibeda ni kacha mondo mi winja ne weche go mago maga siasa kachiel kod ka riwruoge mago mag jotije. En sigana maduong' ahinya mantiere kar kanyo mano manitiere kar kacha kochako higa mar 1950. Cleophas ma koro kanisa ni tudo bende kode mane chwal godo weche mag ratiro mag jotich ma koro kanyo Thomas Joseph Mboya higa mar 1950 ne gilemo kanyo. Wacho ni jotich ne leme kanisa no mano ter ma koro kete gweng' mag Eastlands Nairobi kae. Koro kanyo bende manegi jotije lemo kuro, koro kanyo bende manegi yude thuolo makare mar jiwo jotich, nyiso gi ratiro margi kata chwalo ratiro margi. Kata king'iyo gi lak sechegi kanisni tiyo go yore mopogore nyaka mano mag chwalo ratiro mag jotich. Koro kanisa ni obedo mongirore weche mag jiwo ratiro mag jotich. Koro jogo manotelo ne grube mag jotich kaka Thomas Joseph Mboya ko ji mopogore ne lemo kuro. Jaramogi Oginga Odinga, Kagia Bildad Giri ne lemo kuro. Koro Cleophas en kanisa man gi nying kalure kod weche mag chwalo ratiro mag jotich kod josiasa madito machon ne lemo kuro kane gipuonjore kagi kacha gisomo paro kagi kacha weche mag chwalo ratiro mag jotich. Nyakoro moge jwang' man sigana mantiere kar kanyo ite mara 8 ite mara 7 kod mano mara 6 kachiel kod ka sigana machielo mantiere kar kanyo ite mara 8 iwacho ni gimomiyo twak giduto ma Kenya Kwanza dwaro kod Azimio kata Azimio dwaro kod Kenya Kwanza onge kama gidhiye. Odike kar kanyo ni the dialogue agenda part 3 why talks are going nowhere. Aje kanyo magi ketho mana sa mano kalore gi wach mondik ka ite mara 8 bed ni geno ntiere kanyo koso ogana nigi paro machalo nade mane wacho ni kochopo e juma ni igeno kanyo ni chieng' tich adek twak dhi bedo kacha Azimio dware kawuono Kenya Kwanza wacho ni kete chieng' tich adek chieng' tich ang'wen tich ang'wen ok dwadhi gi dwacho koro wabie diere gichopo kanyo chieng' tich adek mano koro odiochieng' ma gigeno ni mano twak magibedo. Cleophas jandiko pimo weche kaka timre pacho kae. Opimo kaka oneno kaka Kenya Kwanza loso, oneno kaka Azimio loso, gi gik ma giwacho, gik ma wuok e dhogi, gik ma wuok e dho jotelo gi. Koro penjo nitiere ni to kara en ang'o midhi wiye. To kata rumo mane jatend piny Kenya iwacho ni notimo kod Raila Amolo Odinga Mombasa kucho. Kara gin ang'o mane giwacho ni gidhi wiye. Nikech kaka jatend piny Kenya William Ruto nyo wuoyo sama nitie limbe mag masa mag Kenya. Koro ji penjore to kara ang'o midhi wiye. Nikech joka wacho nang'o ok odhi wuoyo ngima man malo, ok odhi wach mar chik mar omenda, ok odhi wuoyo weche mag IBC. Koro kara ang'o midhi wiye.
Koro ng'ani be ng'iyo kanyo kata weche manosewa chien kacha. Koneno nyaka mag BBI kaka notim kuma ne gichope. Giwacho ni ne ogore e Luanda. King'iyo kata twak mar miwacho sani ni nochake chien kanyo. Nochopo manogore e Luanda. Koro ma boneno gi gik matimre. Oneno mana ka dhi gore e Luanda. Ni onge kuma gidhiye. Koro ng'ani osepime. Osenene gi turubin. Onene gi wang' maiye. Ong'iye gi chuny matut. Nyokoro moge juang' magi weche mantie kar kae. Iwacho ni weche go kotenore kod twak mabende ginang'o kar kanyo ni dhi bedo yo machalo nade. Mano kotenore kod ng'anyo mabende nobage pacho kae. Ondike kar kae gazet mar The Standard. Iwacho kanyo weche go mag pek mar ngima Mazimio wacho ni mano achiel kuom gigo madhi bedo ka watwake kachiel koda ka mago mantiere weche go mag chik mag omenda kachiel koda ka loso IBC kachiel koda weche mamoko mantiere kar kanyo kod ma Kenya Kwanza bende nitiere kar kanyo wacho ni two-third gender rule tiende nang'o mano ka gintiere kar kanyo en twak moro mabiro chopo kar kanyo mondo mi orangane. Nyakoro moge jwang' odhi ne ite mar 10 kod ite mar 11 kanyo mantie sigeni mag weche go mag somo mbalariany nitie telo ma ilaro kar ka. Iwacho ni koro sani Vice Chancellor mano Professor Kiama kachiel koda ka telo mamoko mantiere kar kanyo wabende koro wache yo machalo nade kotenore kod telo mago maga mbalariany mano kama gintiere kar ka achiel kachiel. Nitie paro mantiere kar kanyo ma ineno Professor Kiama wacho kar ka kod ma bende en jakom mar university no mano University of Nairobi Council chairperson jakom machon mano Professor Julia Ojiambo bende loso kar kanyo. Professor Kiama wacho kama Eric Okeo Kizito wacho ni noko dhi bedo piny kendo wacho ni kae bende nitiere to rangaranga bedo piny to ne ane ni mbalariany gi kata okawa ndara moro ma ok ni kare mano wach mantiere kar kanyo okawo chiwe kanyo ka aero Professor Ojiambo wacho kanyo ni mondo mi weche odhi makare bende e mbalariany ni gik mage monego bed ni timo nitie gik mathoth mano moting'o loso kata kanyo mawacho ni professional heads ma bende koro biro bedo ka report ne CEO kata Chief Operating Officer ma bende duoko penjo mago mag Vice Chancellor mbalariany ni mondo mi weche mag mopogore opogore bende kik bi kacha mag ywaruok kod mag ywaruok weche mag telo. Cleophas ywaruok makoro mienjo e mbalariany maduong' mar Nairobi e pacho kae en wach ma ok masani. Inya paro chien kanyo ka bende ne ntiere weche mag telo. Ineno ka koro kanyo kaka Julio Jambo wacho nang'o ni jotelo mag migepe mopogore opogore e mbalariany no ntiere kama onego bed ni gichwalo report megi nyiso nang'o weche mag telo kod tije koro ywaruok nitiere ni an monego bed ni atimo ma ng'ato bed ni an monego bed ni atimo ma ng'ato bed ni an monego bed ni ma biro na koro weche makamagi ema timre kanyo chien kacha ne gisetimre weche makamagi Cleophas ka chopo ka to giketho mbalariany mathoth okethre pacho kaka lure kod ywaruok mag laro telo kage kacha laro lemo mag mbalariany kage kacha koro gitim mana wach ni yo makare nikech mbalariany kanyo en kama somo timre kama oganda yude tiegruok to tiegruok kanyo be en mawich bedo gi gima ting'o mawich nyalo tiyo godo sani oganda manyo tich mana gi gima wiyo ting'o. Nyakoro mogi jwang' ka ntiere kar ka odhi ane ite mar 11 mano man tiere bathe kanyo mano TVET gets oyudo koro boost koro gima giyudo kar kacha omenda moko manyalo bedo kacha ka konyo chenro mopogore opogore e kuonde tiegruok ma bende koro iwacho kar kae mago dhi bedo kacha kowuok kanyo e bengino mano mar piny mangima kata mano mar World Bank mondo mi okonygi kachiel koda ka jogo matiegore kae. Magi maber kabisa Cleophas nikech magi kuonde mag tiegruok tije mag lwedo sani oseger gi mathoth e pacho kae koro ka bengi kata gulu mar piny mangima nya biro chwalo omenda mar siro somo kuonde gi en gima ber kabisa nikech kae kineno kata picha moket kanyo rawera no nyiso masin marego mogo kata ntiere masuso bando ma iloso kuondgi magi kelo tich bedo mayot. Chon kinde mane dhano tiyo ga goge kata ne tiyo ga korgi sani koro rumo nikech kuonde mag tiegruok gi sani koro kelo yore makare minya timgo tich mayot wacho ni make work easy. Koro kae omed mana chwalo wechegi wayud kaka wanya timo kata doyo mag michele giri kwa tiyo gi mashinde molos gi nyithindo mosomo kuondegi en gima ber omed siro somo makama Cleophas. Nyakoro mogi jwang' mano ka wantiere kar kanyo irangane kanyo mondo ibed ane kod ng'eyo ni omenda koro kusechopo to tiende nang'o weche mag timo nonro kachiel koda somo mago mag TVETs bende nitiere kar kanyo koro mogi jwang' ang' ibed ane kod ng'eyo odhi ane ite mar 12 kod ite mar 13 kanyo kama nitiere sigana moro ma bende wanene kanyo picha mantie gin wechegi mago motenore kod muoch mago mar miruti mar bende okelo hinyruok kachiel koda kalal mar ngima
e piny Kenya. Mano picha mantiere kar kanyo ng'arangi, kaachiel koda ka weche mamoko. Jolony weche mag siasa bende koro golo paro mago ma opogore opogore ka gintiere kar kanyo. Mano ite mar 13 inyanene kar kanyo, kaachiel koda ka weche mamoko mapod ntiere kar ka, gigi duto mago mantiere kar kanyo achiel kachiel, mago madhi bedo kanyo ka warangane kanyo waranno katurni mano mantiere kar ka madhi bedo kata ka mondo mi wanene ane Rigo ke Kizito mago paro mantiere kar ka, to kata kanyo kwa wuoke wanya rida piny koro mondo mi wayude. Mano kopogore koro gi wach katunni, ang'eni mano nitiere kanyo, mano bena warangi ite mar 16 nitiere kae, wach makoro ogol kanyo kod jandiko ma bende nono weche mag siasa. Iwacho Kidi Mwaga wacho kanyo ni sani koro ting'en marwa, inya yiero gimida timo kendi. Iwacho ni mar loso, mar gero piny kata mar ketho piny Kenya. Wacho ni kik obedi mano mar ketho piny. Cleophas, koro an kata in kata ng'ama chielo ma aneno niya, adhi timo ang'o? Adhi gero kata adhi ketho koso adhi timo nade? Nikech ka kethe to kata an bende ok adhi yudo konyruok. Nikech ng'ato nyalo ketho kowacho ni oketho ne ng'ama chielo. Ng'e ni gimitimo titimo ne in, kata mo bende wacho kamano, gimoro amora mitimo titimo ne in. Koro jakenya moro amora nyaka ne ni otimo gino magero, gino maketho. Nikech nitiere gik moko mosetimre ma ng'ato timo to neno ka rochruok ema bedo, duogo chiene, wacho ni gino duogo honte. Koro wabed jogo magero, ni kwagero eka bedo maber, to kwaketho to bedo marach. Kinde mamoko ketho nyakoro mag jwang' paro tie ka mabende wada bedo ka warango ka to bang'e wadonjo twak e weche mag tuke mondo wanene ni magi mantiere kar ka madhi bedo kacha ka miyane pek odiochieng'ni ma kawuono. Mano ka wantiere kar ka, paro mantiere wiye ka, paro mantiere e wiye mano iwacho kanyo ni should retirement age be reduced to 55. Mano paro mantiere e wiye kanyo. Iwacho ni paro en paro ni igole yo machalo nade Kizito? Cleophas, paro mantie ka ma wuoyo ni kinde mane monego bed ni ng'ato dhi retire, ni onego duoge higni 55 kech nawinjo kanyo ni chwal nyaka 60 kucho. Cleophas, ng'eni ng'ama nitie tich to dhi wacho kik duoge, to ng'ano maonge tich kaka moro matindo to wacho nang'o gino duog piny mondo joko dhi yue mondo giyud tije. Koro paro nitie mopogore opogore. An koro kaka wan jogo ma bende ng'iye kanyo, paro nitie kanyo mopogore opogore Cleophas. To Cleophas machienglo mani keto kachacha en mudho mineno kanyo kamarateng' komako ot ma gorofa mabor mano kanyo ma sani oting'o bengi mar Cooperative Bank kanyo e Cleophas. Gino notimre, kiyo nokirre, nobare maboyo boyo kacha kane ng'ado oganda, mach ne liel. Cleophas odi ne ochung' kanyo motegno nikech nogere gi gigo motegno. Kendo wacho ni ng'ama nogere ne en ng'ama nowuok e piny mar Uganda, ma odno ipimo gi ot mar National Media Group, gi wach mag ute mochung' motegno ma kata ka gik moko yiengo gi to gigodo piny. Omiyo ka odno ochung' to kiyo to nowuok to ot to dong' kochung' motegno. Koro joma gedo oged mana kamae. Koro mok jonya bedo kata kerange achiel kachiel. Weche mag dini bentie kar ka, iwacho ni yes, nitie jok madwaro tije ka gisechopo higni 55 koro ji onego bed ni wuok e tich. Mano mantie kar kanyo. Wambui wacho ni en oyiere kode ka Mutiso to wacho ni ooyo, wacho ni mage jok ma gin experience to pod gin gi teko. Tiende nang'o? Nyakoro moge jwang' pachi bende nyalo mana oro achiel kachiel kama ntiere kar ka. Ng'eni ite mara 14 ntiere wechego mago mag somo kama gintiere kar kanyo, ka koro wacho ni ero kapok ochak ng'eto mago mag NSSF onego bed ni choko pach jopuonj kaachiel koda ka riwruoge mopogore opogore mag jopuonj mago kama gintiere kar ka. Tang'eni e ite mar 15 ka mantie weche moko magin ang'warang'ane kaachiel kachiel. Iwacho kata ni scramble for gold in Rongo Town. Wadhi ane ite mar 15. E ite mar 15 mane mantiere wiye kanyo miwinjo, iwacho ni mano en Readers Corner. Iwacho ni The Standard kae koro nitie paro mopogore opogore. Nitiere jo Kenya manogolo paro ni ero koro kinde ochopo. Ang'e nang'o ane kaachiel kachiel kaka giwache, to pachi kantie kod weche gi duto onyalo bedo nade. Nitie weche mag iwacho ni hot on Twitter kaachiel mawuok e mbui bende nitiere kar ka. Iwacho ni ma hot on Twitter gi bende ma koro nitie weche mag mbui ero ma Migori ni Rigo Kizito. No paro mantie kar ka, nitie mar Mwamba KE wacho ni people are currently collecting gold in Rongo around the highway intersection that leads to Homa Bay, Kisii kod Migori. Cleophas Nyasaye neno ne jo Migori Rongo.
in kuma gold koro yude gi oko kamae to wang'ega ni gold joka kunyo ga ma jomoko dhi ma tho nyaka kucho nikech en bur mikunyo matut to ma koro nowuok mane wi lo gi oko donge nono nono ma koro ganda nokoni kae to koro wacho kacho kino kama moro kanyo ne wacho nang'o nachoke ayudo 7,000 anoko mit koro adoka koro kama ne mtokni ole batho apaya kama ne loso apacha gikwanye kanyo koro giluwe nyaka kuma ne lori ka gole lo midhi los go ndara cha ichoke kanyo koro sani wuodhe te ochimo rongo wabodwa dhi nitiere machielo bende kerango kar ka jalo ni yono wacho ni at underscore yano wacho kanyo ni oganda osebedo ka kunyo mula rongo kuom higni gi higni sirkal onego wegi kabisa kik chop kata machi wacho ni people have been mining gold in Rongo for decades and sirkal should continue keeping away mane wach mantiere kar kaja koro mogi jwag so mane iwinje ibedane kod ng'eyo kinde koro chopo ero koro sani ochopo e yo machalo nadi penjo kanyo mago bende wacho ni no nonsense approach to how business is conducted e sirkal kaka itayo chenro mopogore sirkal en jatend piny Kenya koro wuok motegno ahinya kendo mager kaka onego bed ni rango gigi kama chielo bende nitiere kae jodong gweng' bende koro onego bed ni ichulo wacho ni plan to pay village elders welcome bende jaduong' gweng' ma gweng'wa kacha jaduong' gweng'wa mano kama wantiere kacha iluonge ni Samson Juma ageno ni embo rwako wechegi mag chudo kaachiel koda ka jodak mantiere e bende gweng'wa kacha wacho ni wan nanga to bende wan ok wan donga wantiere alwora ma Kogelo go to Waka mano bende nitie jogo morite koro jogi duto bende koro gidhido gimoro mage kidhedhe wan maro iluongo ni wuor kamire ageno ni koro piny owacho dhi nduso ne gimoro mathin gi nyogo mogo sama koro ngima orido ni sama koro giyalo buche moko mathindo thindo momako ute nyalo yudo eta moro gigoche gigo simu nikech jogi wuothoga ka giloso buche mag kor gwenge to kata gima giidho go ndiga onge koro ka piny owacho nya nduso gi mathin donge ber poch gi pak sirkal kata wambe koro opuoye iwacho ni ka kinde ochopo matimo kamano to koro mogo nya bedo kata mondo mi ne ane ni kanyo to koro gichalo e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono nitiere mago ma bende iwacho ni TVET tutors get funded scholarships mago madhi kacha pino ma China weche gi thoth ang'eni ka wachako nwachako mako gi te okang' watieki iwacho ni weche mamoko bende mantiere kar ka season manyien chako ayuda ni pachi koro motenore kod gigi duto mag wechego mag tuke in kaka inene weekend bende yo machalo na gazette mar Daily Nation okang' ma kawuono kata kamano Arsenal okawo kombe odiochieng' manyoro ka watieko Cleophas Oluoch season ochakre ka koro Arsenal gi Man City nyorakre odiochieng' manyoro mano e FA Community Shield en mipira ma bende kane ng'iye Arsenal ne weth kanyo nodine ne gi pap ahinya ne go mana kod gi nus pap mano logi kanyo to hawi Nyasaye no menyo ne gi yudo mpira mane gichulo godo ma koro chuno gi gidhi e mpicha choma mipicha choma onge wuon go koro kanye mane giting'e gimor ma koro en ilo giyudo san dong en ga san koso ilona en san koro kamidhi kwan jok madhi ka otigo kombe season Arsenal bende koro sekwani wang'ni wayudo gima wakete kabat nkech nche gi mara nche gitugo mamit season cha to ne gi ali koro sani gisedo gino ma bende gibe koro gimor nang'o gimoro nitie kabat koro moge jwang' iro kama niriko keo kizito weche mathoth nyama nitie kar kanyo koro moge jwang' ang' thuolo mondo mi isome gazette mari mar Daily Nation kod mar The Standard ibed kod ng'eyo jogo duto ma bende owacho kanyo ni ero aya jogo mantie gwengego ma Migori Jua Kali Mama Rema ineno mapile vile okinyi kapok idhi e tich erokamano ahinya puoch gi pako chupni kamoro amora ma intiere kendo kinyi ma kawuono erokamano ahinya Samuel Opiyo bende mawacho ni otonglo koni Ramogi omako matek ahinya wacho ni en e chenro machiegni kendo koro dhi e tijege mapile ka pile sam chopo e wuodhi e yo makare ka yoro ote kamano kinyi ma kawuono kineno chenro mano mar piny kod mano mar mbakoro biro kata saa 3 mano mar onyango waduogo kae kod nonro mag weche mag tuke kik idhi mabor giko to koro Arsenal oting'o kombe higni osekalo adi kacha wan ka kod johera mag Arsenal kaachiel koda ka jogo ma pod ntiere kar kae ang' warange achiel kachiel ka pod wantiere ka chenro mar piny biro kik idhi mabor pod wadhi nyime kod chenro